kanisa kuwetu yobedne kanisa chiko ite ni kanisa wuoyo. Kendo wacho ni pogruok e wach kata duol mawuok kuom kanisa miyo samoro ng'ato yiengore kuom kanisa ma entie. Jaduong' Philip, ere kaka kanisa dhi wuoyo gi duol achiel mar rieyo piny mar nyiso oganda ni mae yo, nikech rombe tiwinjo kibero ni interdenominational conferences kata prayer sessions bedo ga rombe mag alam monywando kanisa mathoth. Bang'e no ka giwuok to gima kanisa pod wacho idu ka samoro kawe motegna ahinya. Biro chopo kanye mondo kanisa koro rieyo oganda kata kanisa nyisi ji yo moriere tir monjo bed ni luwo joka nyanam kachiel kod piny Kenya. Jadolo Philip. Erokamano Bati, odhiambo sade mana kaka jowadwa bede osewuoyo Dr. Winnie and jotich Nyasaye mamoko. Mana kaka Archbishop nowacho ni thuolo mwantiere ni wanie thuolo mapod wan kod ng'ao matin kaluwore kod weto baba kendo lamo mana madaktari nowacho ema pod wadwa ni mondo walam ne Kenya nikech en gimokelo buok maduong' mak mana ni buogno wayie ni Nyasaye to pod nitiere kendo wayie ni tok nindo mar Musa Nyasaye nokelo Joshua koro mane lamowa ma duong'a enya moloyo noganda luo nikech sani ka wang'iyo luo to ji ong'eyo ni luo dong' ka koro gin joma koro gin kanyo. But wayie ni Nyasaye dhi kelo nwa ng'ama dichung' madhi kao kar baba kata ka okonyal chope kiwango mane baba chope, but wayie ni Nyasaye dhi kelo ng'ato. E kanisa mondo winjre duond kanisa mostly mana kaka jowadwa osewacho kanisa wuoyo, kanisa okoling'. En gimoro amora matimore kata obed weche mane dhi mbele manye waneno e Kenya ka mag maandamano, kanisa ne wuoyo. Mak mana ni sama kanisa ne wuoyo to wantiere kod pek mwantiere godo en ni wan gi pek kod government. Nitiere sama gi value kanisa gi sama gi value kanisa, kendo nitiere sama gidwaro mondo kanisa at least mostly Kenya ka waneno ka government dwaro kanisa sama ji ochomo siasa kaka koro chakre next year gibiro winjo gima kanisa wacho, but sama idwa chiw direction tiyudo ka wabedo kod challenge. Koro aparo ni wach maduong' en ni kanisa onego bed ni sirikal ochik iti gima kanisa wacho nikech piny ok nyal bedo piny ka onge kod church. Wan kod church kod sirikal. Koro sirikal marwa kochiko ite sama kanisa wuoyo to biro miyo wayot mamiyo gi kao gik makanisa wacho kao gi epusa nikech biro yudo ka kanisa wuoyo to thoth wa e Kenya ka gino lokore siasa miyudo ka politician moro dhi chung' kode podium moro ni kanisa moro ne wuoyo. Kanisa okao wan katikati kendo ka wawuoyo to wawuoyo ka wan katikati. Kama daktari no wacho en ni wan kod kanisa ni mathoth. En sani wanyalo wacho ni sani koro wachopo kama wantiere kod gima iluongo ni umbrella bodies. Manyiso ni sama kanisa wuoyo to biro wuoyo kaka umbrella body. Mana kaka wan kod daktari ka otelo ne Kisumu clergies. Nyiso ni sama Kisumu clergy wuoyo to all churches wuoyo. Koro gima duong' en ni kanisa onego wuo ka gini achiel ka ok ng'ani owacho wach moro kucho, ng'ani owacho wach moro kucho, ng'ani owacho wach moro kucho. Tene sama wabiro achiel ka koro wabiro kaka wuono ni to wabiro kaka wuono kaka church ka ok wang'eyo ni makanisa nikech watendo ni kanisa ni mopogore opogore, but emano en ni kanisa wuoyo to gima duong' ma koro duong' sani en ni wadwa ni mondo wawuo kaka one voice mondo mi ka sirikal winjo to giwinjo ni kanisa makama no wuoyo. Kaka nyo wantiere kod riwruok manyo wuoyo Nairobi motel ne kod Pastor Manyoro kane wan kod jowadwa moko mane nitiere mano maki Tanzania moko no maki Uganda, and maybe ka ing'eyo to samoro the government nyalo dhi slow ka giwinjo, but later on kane waneno to waneno ka koro wuoyo no ok mare kende nyaka other bishops no wuoyo kata wan bende ne wawuoyo and other people bende no wuoyo to no kelo nwa matunda momiyo nyithindwa manyo make Uganda sani koro sedonje Kenya ka joma moko bende se donjo. En gima duong' ahinya wuoyo to kanisa wuoyo kendo wawuoyo
kata bed ni jomoko wawuoyo mopogore opogore, but kanisa wuoyo en ni sirikal emonego winj duond kanisa sama kanisa wuoyo, to giwinjo dwaro mar kanisa. Nikech the moment ma kanisa wuoyo, kanisa ok nyal thoro wuoyo nikech the church is not a politics. Ya politics eminyalo tim moro ka, to moro tim ka, to moro tim ka, but the church eno wuoyo ka nitiere wach moneno konengo bed ni sirikal take action. Koro sirikal onengo winj kanisa at any time ma kanisa wuoyo. Thank you, Bati. Erokamana nya Archbishop Philip Obuya.